ng'eyo motegno gi jofwambo duto man Kisumu. Higni ariyo no chal nade? Koro pach jopiny, pach jodak, bende kineno picha mar mili ka nochako gi sani ka musechope, iwacho kanyo ni higni ariyo gik mathoth nyalo timore ahinya. Jopiny bende nene adier ni mae gima timore e ground. Gimbe gineno lokruok machalo kama e kindgi gi tijwa mag fwambo mwatimo. Gin gineno yo machalo nade kaka Ramogi TV bende koro dhialo higni ariyo. Millicent. Erokamano ahinya Cleophas, achiel kachiel kwawuok kar timo ohala ma Kebuye, ma bende wadwa ni watwa gi jopiny, joherawa gi jogo manyalo konyowa dhialo ikwa ariyo mwachopo kaka Ramogi TV nyaka ne chake ayanga tarik 29 dwe mar 11 higa 2021. Mana kaka inyalo neno kaendi kapok aloso we aterir jopiny to bang'e ang' nanyisi lokruok mosebedo e ngimana nyaka ne wachak Ramogi. Ka kamano machiegni aboteri achiel kachiel nyaka ir jopiny. Machiegni ere ng'ama chako? Machiegni mana mapiyo nyisa nyingi to nyisa ni Ramogi ochopo higni ariyo sani. Nolonche tarik 29 dwe mar 11 higa 2021. Inyalo wachang'o gik mage mwasetimo maber, lokruok mage manitiere, rach manitiere, kama uneno ni kwa medo to bro medo lombo oganda jokanyanam ngi kamera. Wawa makni. Okay, Ramogi osakonyowa mang'eny ma nyaka nochakre sani higni ariyo. Wabende waneno kipindi mag wainde maber, masani wanyalo wuoyo gi wainde gi dholuo maber. Alafu kendo mar adek kichaki duogo penj laktar osepuonjowa kit alode monego bed ni wachamo gi tuoche monego bed ni wabedo mabor godo. Aya kwachako duogo e rupeny miyowa weche maber mag siasa, wang'eyo kaka ma piny dhiye, waneno kaka piny dhi maber, kendo kwachako duogo rogo mag nyithindo. Kochopo chieng'no to nyithindo waketo machiegni gi TV, waketo negi rogo mag piny gineno, rogo mag tuk nyithindo gineno. Koro Ramogi osemiyowa gik mang'eny mwang'eyo maber, moduoko ne Ramogi kamano kuom higni ariyo magisebedo ko waneno no. Mane pacha kanyalo. Nyingi kaka jahera mar Ramogi aneno ka ing'eyo thoth kipindi mwatimo. Okay, nyinga kaka jahera mar Ramogi iluonga ni Edgar Otieno modak Kisumu Wuod Koyogi. Erokamano ahinya. Machiegni ang'o minyalo wacho ewi Ramogi sama wadhialo ikwa ariyo kaendi? Onyuole kendo wanyalo celebrate gik manitiere. In kaka jahera janeno inyalo wacho ang'owa? Ni kamera wa makni chagi nyingi. An nyingi luongo ni Jacob Otieno Gala, nyinga mar pap kaeno Bisio Thicho. Gima natemo wacho maber kuom Ramogi osetawa maber, kendo ike mar 2000 ike mar ariyo makoro donjo ni Ramogi osetero maber, kendo en gi chenro mochomo yo, kendo kaka Friday wan gi thum dag mor mar DJ Kolo, kendo Ramogi kowa maber. Ramogi miyowa koro chunywa samoro kwe, wan gi penj laktar, yudo ka seche moko gik manie chunywa laktar puonjowa maber, kata ka in gi tuo mar adundo yudo ka penjo laktar. Koro Ramogi osedach kodwa maber kuom higni ariyo masani, koro wa celebrate Ramogi. Ramogi osedhi kodwa maber. Ramogi en chenro ma wabro dhigo mbele, kendo wabro dhi kode nyaka chieng'. En ema wabro tho kode kabisa, kech en koro en ema koro en wang'wa man Kisumo kae. Gimoro amora matimre kata bed ni piny tek, Ramogi osedhach kodwa. Kata ndalo moro be nodarwa Kibuye, ne Ramogi manodhach kodwa. Ndalo mane piny tek ma kaka watimre onge ne buru terowa koni gi koni, ne mana Ramogi. Koro sani Ramogi to warwako gi chunywa te. Na wagone happy birthday motegno kabisa, wa celebrate kabisa kawuono. Erokamano iluonga ni Fredrick Okene. Ago erokamano kabisa kaka wuono Ramogi celebrate higni ariyo, kendo awacho ni happy birthday to Ramogi TV. Ramogi osekonyowa mang'eny, kendo ahero chenro moro kabisa malin Ramogi kelo gi nyaro chieng', iluongo ni mbak ndalo. Chenro ni ahere kabisa nikech osemiyo artist wa nyaka mane ni piny sani ni malo. Artist wa nyaka mane piny sani ni malo, to gima kwayo ni mondo kata Kibuye ka wan gi artist mang'eny, to kaka wanyalo chopo kucho samoro connection nyalo tamowa. Koro jo Ramogi med bedo kodwa mondo ng'i ane kaka unyalo konyowa mondo mi wachope karia magwa. Kaka an MC to ok anyal ng'era nikech ng'amo ng'eya onge, to kaka Ramogi aneno kamedo songo ka abiro ng'era mbele ka ma serious nikech Ramogi TV. To moloyo Ramogi osebedo kodwa chien kocha, ne wabedo gi weche matek, kane weche tek kodwa oko kucho ka riembo johala oko, to Ramogi nochung'wa kanyachiel mobawa tia gas kodgi. Gimoro amora ka nitimo kodgi, nitimowa kamoro achiel ma gisebedo achiel kuomwa. Ndalo mane waduogo Kibuye ka mane buru lich mokalo, Ramogi TV nobedo kodwa kabisa, kendo
noger chiro nikech nolosi chiro kama buru bedo maonge nikech mana Ramogi TV ni. Omiyo ka Ramogi celebrate igni 2 tamor go kabisa kaka mashabiki kendo anonge cheno. Omiyo sani bende anyalo bedo yani amor muindi nyawache dholuo yani cheno monti maluongo ni Thapki kano biro kana mor matek nikech nanene bwana gino be obji tine nwanino ga chon to Thapki nomiyo wachako tedo mana saa 3 nikech be saa 3 podi winja ina na bari tabari biloso nigi dholuo maonge kisungu makal ni ngara chiel en dholuo pewa kendo dholuo miwinjo maber. Erokamano, happy birthday to Ramogi TV. Erokamano ahinya machiegni kama bibi mana mapiyo chagi nyingi Ramogi osebedo ka mori ga ngogi go motimo maber kamine no winjo gi losi ka gidhialo higni mar 2. Happy birthday. Ani luonga ni Linet Atieno ajo alama Kibuye ka and today wamor kwa celebrate Ramogi at 2 years. Ramogi osechung kodwa tinde ng'eni wabidho dholuo kaka chon wan gi joma dongo samori bet go piny ng'ato dak mana ni lokna ok awinjo ma tinde ng'eni wan gi joma dongo mwabet go mar Ramogi to sa siasa Ramogi puonjowa kaka piny en kaka piny onego ni dhi wan gi jo siasa malonyo weche siasa kendo wamor kabisa. Sani be giketonwa movie moro waneno ni choti mako chopo sari ober kata nyithindo mathiso dak mana ni choti wamor go kabisa. Kochope weche chiemo gikelowa dongruok weche wala gipuonjowa weche wala wan kaka we are so much proud of Ramogi at 2 years. Lin boromo wagi thumen rumba kaka sadi kwa wuok chiro ka gi stress wala samoro tek wadhi waketo wiwa kacha wagolo stress. En wan modwa chungi Ramogi kendo wasemor kaka gisewuotho kodwa ka gitayo kodwa. Jogi makata chiro tek makata tek gitayo wadhani wan wachung ka joluo wamor kabisa. Aya asante. Erokamano. An gi nyinga iluonga ni Oscar Ochieng. Wadwa wacho maber ni Ramogi TV osebedo kodwa kendo kaka mafans mag Ramogi wasebedo gi Ramogi. But an ng'anya wacho e Ramogi kanyo en ga ji ariyo mamora. Anya wacho ne Kolo instrumental gi siamoko Trevor Mbija kiani ushega media lakini Trevor Mbija omona gima ber. Mar ariyo wadwa wacho ni Ramogi TV aber ka gimodwa ni gitimnwa kendo wadwa ni Ramogi TV obi Kibuye ka ne wadwa moro no wacho ka ni wan gi wasani mang'eny by the talent ni Kibuye ka kendo wakwayo ni Ramogi mondo bi ong'e talent mani Kibuye ka wambe one day wane kata msani moro ma Kibuye ka ni e TV but connection no be mong'e no bro yudo. Erokamano ahinya machiegni. Erokamano Ramogi ni luwajo jodhiambo. Koro Ramogi osebedo kamoro wakum higni 2 mokwongo chenro moro kabisa en mikelo gi Rabalagwasi odwoko Luo traditional wang'e taka wabedo gi sani gi weche mag jo Luo traditional kech piny nochopo kama ng'ato kong'e taka bedo kata gi nyamin taka luongo wuon Rabala puonjowa maber wang'e chike machon koro ok wamwomre. Koro ago erokamano jo Radio Ramogi be ang'e next year kata this year ubiro ka number 1 Kenya mangima kuom TV station te chenro mikelo ngoma wake mit mara tadi wakara ka in gi stress kando chama ngoma kura wero kawane Ramogi to ojiwo Nyasaye medu ndalo umetiyo gimich manya sayo miuno agoero kamano. Erokamano nyakwa tieko machiegni ni nyawacha ng'o Ramogi tieko ikere. Okay, gi nyinge longo ni Jaruo Dhiambo. Ada wacho ni happy birthday to Ramogi TV. Okay, anada wacho ni Ramogi TV so far osemiyo gwenge mang'eny ong'ere nikech yudo ka jotije gi ng'eny gin very flexible. Kamora mora kimoro timo to gisechopo kendo bog ng'iyo ni en kanyo ber chuodho ber ang'o Ramogi TV bedo tara wacho ni umed bero gi chuny nikech kata kana biro Kibuye ka no wabiro gocho matek kendo kiteni bayo gikone timo but no kuringi kata no kuluor ma kweri no bedo kane waonge gi shades yudo kane un kodwa ma shades obedo kora kwa man Ramogi TV umed bero gi chuny no to molo chenro ma jiwa en penj laktar nitie tuoche moko ma samoni alur pimo daktar nikech wi kuot but kitun chenro no tuyudo ka gipimo tie wach be mago giluor magi ko end up ni yudo konyruok koro anam ko man mo gi chuny no to mer menyo no gwenge ma ok mebi samo jo kong'eyo nikech samoro fuelo idho ma ok nyabiro kara kunya chopo lakini Ramogi TV to chopo koro mer ajiwo amen wacho man bero gi chuny no to mer konyo nagi mer konyo ganda to Nyasaye muro gwedhnau. Erokamano ahinya. Mana kamano Cleophas winjo ka joneno johera mag Ramogi TV ochungi Ramogi motegno kendo gipuoyo tich mar Ramogi TV osebedo ka timo ka kolonegi weche mopogore mondo mi gibed kod lony kod ng'eyo e wi gigo madhi nyime e alwora margi. Kaka inyalo neno an ka chung kae kane wachako Ramogi tarik 29 dwe mar 11 higa 2021 anyalo wacho ni ase ng'eyo gik mang'eny asepuonjora gik mang'eny
asebedo kod oteku chono kanya wumbele jela sani achung to nitie oganda maranga nikech naluor matin kata kamano donje Ramogi TV omiyo anyalo wuoyo kamoro amora ka onge luor moro amora anyalo chiwo wach maler kendo ategno to kaka piny medo dhi wagoero kamano ne jotendwa duto kochakore kuom jotelo mamalo nyaka gi piny kuom ketowa kendo jiwawa okinyi kod odhiambo e tich mwatimo kendo miyo wapuoch gi pak gino mamiyo wamedo tiyo kod mor gi chir gi mijing'o mondo mi water Ramogi TV malo. Kaka inyalo neno nadonjo kadira matin kata sani aneno ka Ramogi orita maber kendo sani akuot matin tin iwacho ni pesa ber jowadu, pesa to ber ofuku ng'ato mana kaka wacho dholuo ni pesa no emosebedo ka koro dholuo miya pesa no Ramogi TV kendo agonero kamano kaka kamano Cleophas Ramogi TV kaendi wadhi alodo chieng' ma kawuono kendo wan gi gik mopogore opogore madhi nyime mabende wanyiso oganda jokanyanam ni obed kodwa e kinde ni mwadhialo kendo wan kod weche mag chiwo thieth manono Homa Bay kocha to bang'e wabotero chenro mopogore opogore mag gihero e gwenge ma Siaya. Kaka kamano Cleophas, happy birthday, happy higni 2 Ramogi TV. Erokamano aduoko ni e studio. Erokamano ahinya. Kar luoro no to be wanyalo mana confirm ka mbako romo ka ema ichake. Erokamano ahinya bende ka itegno kendo imake e yo makare ahinya. Pesa to ber jowadu. Ineno kaka otimo Milo. Kaka otimo Nyaboma e kaunti ma Kisumu. Nyakora jwang kama intie manyego. Erokamano Nyamile Siradiamo. To kapok awei jathum moro nitie kar kanyo e kaunti ma Kisumu ma itwak godo kar kanyo. Kaka wa namba ne sani wan gi chenro mar ng'e jothumbe wa. Kao namba ne wapang chenro obi Nairobi otim kipindi mare en bende koro wacho ni doer mar neno jathum ma Kibuye kanyo kanie wang' jowi obi obede ng'at mokwongo manya namba 2 kanyo kiyudogi iorna mana sani kato bang'e mpaka ne